George, yes. nitie gimiluongo ni process. Yen an kaka daktari, inyalo ng'isa ni jatuo nitie total biro. To kapok aneno jatuo no, dawach ni ng'ani tuo mane. Koro mane gima timore kod Johnson Sakaja. Pok ochopo kuom daktari. To seringo nitie jatuo. Giomiya wacho kamano niya, onge motion mosebedo tabled i assembly mawacho ni Sakaja bedo impeached. Gima nitie en intention to impeach, intention. Makata mana charges, okian gin charges mage, may the somne mondo bed impeached. Koro anabe somehow wani consultative meeting. Penjo mang'eny kabisa. To jalni main governor ang mo odwaro mapok okia gima one charges mage mobedo leveled against him. Koro en ngama panic, en panicking mode. To en panicking mood. To one kaka legislators. One tijo are very categorical. Kendo gini constitution. Wami from our party leader. Nyaka wawinj party leader marwa. To party leader okno protect the governor. Party leader owachoni yes, usekelo issues go. 1, 2, 1, 2. Yes. Koro from there, wami time. Monoto mangono orekebisha. Okay. To time muamie not more than 60 days. Kopono kotimo? Kopono kotimo. To wadhi mbele gi process mar tabling the impeachment motion. Aparo gima nyaka jo Kenya ng'e. Yes. Ama luo ng'e. Kawatieko, yes. En ni